Bede migepe machiwo ratiro ne oganda jo Kenya kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome. Wacho ni mibadhi osemono oganda yudo ratiro margi e doho ma pachoka. Giyango mae kinde maduol makelo kanyakla kendo jiwo bede migepe matayo chenro mag chiwo ratiro ne jopiny. The National Council on Administration Justice ne oyawo ayanga chenro mar keto okenge manyien mag kedo gi mibadhi e pachoka. Otiyo Daniel nigi ler. Roma okelo kanyakla jokanye sekta mar chike to kod ratiro. Oyawo ayanga chenro mar keto okenge manyien mar kedo kod mibadhi. Ogai mar doho ma pachoka Martha Koome oyango ni mibadhi osebedo obadho e nono ni oganda oyudo ratich gi doho ma pachoka. Okoni doho ma pachoka oikore mar tiyo kanyakla gi bad migepe mamoko ka moting'o duol makedo gi mibadhi pachoka EACC kod duol mang'we maling'ling NIS mondo mi okonye timo nonro mapiyo lweny mar kedo gi mibadhi pachoka. So I have long held the firm belief that the cancer of corruption can only be effectively addressed through a coordinated interagency approach. And as I sat here with all the actors in the justice sector, I felt very encouraged because this is the only way we can succeed in the fight against corruption. Ogai mar jomin buche, Renson Ngoga, kwayo piny owacho kokalo e migao mar omenda, mi omedgi omenda mag ndiko jomin bura moromo, mi okonygi e tieko buche e samo winjore. As a prosecution office, we must be adequately staffed with dedicated staff to handle corruption matters. This therefore requires additional budgetary allocation for the office to hire additional prosecutors who will be trained to specialize in anti-corruption matters. Korka kore, jatend riwruogno mar okinde ma pachoka LSK, Faith Odhiambo, wacho ni kaka buche mag mibadhi medo budho e doho e kaka oganda jo Kenya medo bedo maonge gi yie gi doho ma pachoka. I must raise that as we talk about these principles, the question is, what are different institutions doing to uphold these values that we talk so passionately about? In our different institutions, we must question ourselves because the leaders we see today are by virtue of our failures to strengthen our institutions to be able to uphold Article 10 principles in our constitution. Okenge gi manyien mag kedo kod mibadhi e bede migepe machiwo ratiro ne jopiny koro chiwo geno manyien e lweny mar kedo kod mibadhi poni oketgi e tim. Otiyo Daniel Ramogi TV, Nairobi.